By Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up! Mana kamano, nyathi Nyasaye, wagoni Nyasaye erokamano kinyi majaber mosemiyo kawuono ni. Ma en Jumapil mogwedhi ahinya kendo Jumapil mopuodhi. Wagoni Nyasaye erokamano ahinya kuom ndalo mosemiyowa, otieno tulu ma osechopo nyaka okinyi majaber ma kamani. Ma iluongo ni Overseer David Abila, jalno mowar kanyo Nyabondo godo mesa kanyo. Omiyo wakelonu chenro mar Jumapil mogwedhi kamoro amora ma intiere e odi kanyo endo, kendo kinyi majaber ma Nyasaye osemiyowa ni, osemiyowa thuolo kendo osemiyowa kinde. Omiyo warwaki achiel kachiel e kanisa maler kendo mogwedhi ahinya miluongo ni Kala TV, nikech ma e odwa mwalame Nyasaye kinde ka kinde kendo wapake Nyasaye kinde ka kinde. Omiyo wakwayi kamoro amora ma intiere, kamoro amora ma ibetie, kamoro amora ma nichiewe, nikech samoro nindo kamoro to kanyo michiewe to kendo isekawo patikni miyawo TV ni migeno ahinya miluongo ni Kala TV wang' jowi ni kanyo endo, kendo wantiere gi wang' jowi ni kanyo nitiere namba mar simu minyalo nyiso ni to in iyawe gi kanyi, to in iwinje gi kanyi, to in idiro kanyi kawuono. Omiyo wadhi gwedhore ahinya odiochieng' ma kawuono ni. Iyudo kanyo e Kala TV e Facebook kanyo Kala TV Kala TV kanyo ibiro yudowa achiel kachiel e YouTube, kendo ibiro yudowa kanyo e TikTok, bende ibiro yudowa kanyo e Facebook, bende kanyo endo ibiro yudowa kamoro amora ma intiere. Omiyo wakwayi ni kapok wachako, adwa ni mondo adhi arwak jatich Nyasaye, Jakoth Lamek, mondo lam kodwa Nyasaye kapok wachako, nikech chenro moro amora ma wantiere go nyaka kuong wakir Nyasaye mokwongo, nikech kawuono wan gi wendwa bende kabisa ma biro kelona wach Nyasaye moa e kanisa moro miluongo ni Vosh Nyamasaria kanyo endo. Biro kelona wach mar dendo, wach mar yalo, kendo wach ma wabiro lalore kodgi, wabiro ng'eyo gik mang'eny ma kawuono ang'e ni kamoro amora mintiere ibiro gwedhori ahinya odiochieng' ma kawuono ni. Omiyo arwaki Jakoth Lamek mondo ilamnwa Nyasaye ka wachako, to wachaki gi Nyasaye. Okay, erokamano janeno mar Kala TV okinyi ma kawuono. Wagone Nyasaye erokamano kuom miyowa kinde mar chako duogo riwore kodu kendo Jumapil mopuodhi kawuono. Kwayi ni kapok wachako chenro ma kawuono to waket ne Nyasaye chenro ma kawuono, odiochieng' ma kawuono. Jehova Nyasaye manyalo gik moko duto, wuon Ruoth Yesu Kristo, wagoni erokamano kuom ngima misemiyowa Nyasachwa, kiritowa e jumbe mosekadho gi Nyasachwa, juma mokalo Nyasaye nyaka kawuono. Wagoni erokamano kuom duogowa kendo e chenro ka Nyasaye manyalo gik moko duto e kanisa mar Jumapil mopuodhi, kendo ka wan ka Nyasaye to waketore e lweti. Chenro duto mwadhi bedo go kawuono Nyasaye mangima wakete lweti. Nyingi mondo oyud duong'. Wendwa ma kawuono olimowa e studio ka be wakete lweti. Chenro duto Nyasaye mondo itelie. Joneno mag Kala TV kamoro amora ma gintie piny mangima Nyasaye mondo imigi chuny mokwe kendo mobolore mondo nyingi oyud duong' Nyasachwa. Wating'o nyingi malo, wagoni erokamano ni ka wachako tichak kodwa ka Roho Maler telonwa Ruoth. Wenwa richowa, podhwa kendo iketwa kare. Luokwa kod tekono manochwere msalaba mar remb Yesu Kristo magolo richowa kendo ketowa bedo jok makare. Ating'o nyingi malo Nyasaye, wae warruok mari mondo bedie chunywa odiochieng' ma kawuono ka waikore ne duogo mar Ruoth Yesu Kristo e kinde duto Nyasachwa, kendo ka pachwa leo kendo ka pachwa rango gige polo Nyasaye. Erokamano kuom weche duto ni ka wachako tichak kodwa kendo igwedhwa e bwo loch mar teko mar remo, e nying Yesu Kristo olamo. Amen. Erokamano ahinya Jakoth Lamek kuom lamo maber ma kamano no, nikech gimoro amora ka onge lamo to ok wadhi maber. Omiyo wakwayo jahera kendo janeno mar Kala TV ni en odiochieng' maber, kendo en Jumapil maleo ahinya, nikech ka Nyasaye omiyi thuolo mineno odiochieng' ma ok iikori ni dhi neno, to wagone Nyasaye erokamano. Nikech sama ineno odiochieng' no tineno ng'wono mar Nyasaye. Ji mang'eny imedho oxygen, ji mang'eny kendo jomoko ok nyal kata wuotho, jomoko be dhahabu manyalo miyo gidhi kata osiptal otamogi. Omiyo gin mane udi giling' aling'a, gigeno kuom Nyasaye. En niya, ni oseweyi kod Nyasaye. Jakoth Lamek, koro in waweyi gi Nyasaye, ng'ane wawe gi Nyasache. Matiende ni gini oduong' ochopo tum.
jonyuol ok nyal, anyuola ok nyal, joodu bende ok nyal, ka in ng'ama osedhi ka tedo churi ok nyal, jaodi bende ok nyal, nyithindo be ok nyal, ichopo tung', koro wach ni to ng'ani ochiwo nade? Mane mamiyo ema kela e wach moro ma Yesu wuoyo kuom gimoro e ndiko ka matiende ni e buk mar Mathayo 10:38 ng'at ma ok nyal kawo msalape kendo oluwa to ok oromo bedo ng'ata. Ng'at mohero ngimane to ngimane nolalne, to ng'at mowito ngimane nikech an to noyud ngimane. Yeni nitie seche moko miweyi ni koro ting' msalapi. Seche moko chopo makoro owachi ni ng'ane ni to koro ting' msalape. Yes, nikech janeno mar Kala TV kapok wadhi mbele kawuono wan gi chenro modhugore ahinya, omiyo ok wabi kawo kinde malach. Kawuono ne wawacho ni wayawo gimiluongo ni curtain raising, wayawo curtain nikech welo limwa e studio ka, to watimo mos nikech juma mokalo ne ok wanyal bedo kodu nikech ne nitie kaluwore gi chenro ma ok nyal geng'. To kata gokinyi sani be watimo mos nikech wachako modeko matin. Koro nikech welo ne olimwa e studio ka nyaka waikgi. Koro gima Overseer David wacho en ni seche moko inyalo dong' kendi ma penji ni to koro Nyasachi ere? Koro luonge. Koro nyise ane obi. Ere Nyasachi? To mana kiseting'o msalaba ni, msalaba mar Kristo ni, en nyaka iting'e. Ting'e ni msalaba ni en sanda. Seche moko nitie ma midekre onyori moketi piny. Ma kata kitwaro to jiwe mana ni muchi ng'adore. Seche go midwa ne Nyasachi. Kani mama kanisa, to Nyasaye manopako chakoro ere. Kata pastor ni nyalo ringi. Yes, to dong pastor ringi. Madhi kabisa. Kabisa. Betinda lamo nde. Ma bende tinda aol gi lamo. Ai. Yeah. Pastor ringi. Pastor ringi. Mana momiyo Yesu wacho kania ni ng'at ma ok nyal ting'o msalape kende owuon ok owinjore bedo japuonjre Kristo Yesu. Matiende nitie seche moko makoro ng'ato ting'e msalaba. Yes. Tieng'a sama koro ichopo makoro itimo ang'o? Iting'e msalaba. To winjine Yesu wacho kamoro ka joneno mag Kala TV, Yesu wacho kamoro ka niya, ni gin johawi, jogo un johawi ka ji yanyou kendo sandou ka wacho weche maricho duto mag miriambo kuomu nikech an. Matiende niya, ei Kristo ka ok gik moko dhi ga ni nyue. Hapana. Nitie seche moko makoro nyaka loki dasta. Nyaka koro nyoni. Nyaka seche moko nyaka wuo kuomi. To ng'ini jakwath Lamek. Matiende ni kare Nyasaye noseneno mbele. Mano miyo okelonwa ndiko makamagi nikech iyudo ka kawuono gokinyi kana chiew to aneno clip moro. Obiro na to kang'iyo clip ni taneno ka mama kanisa ma otweyo wiye maber, motwe kandho maber, obukore nyona janeko boka. Tawinjo ka jomoko wacho ni ai to gikandho ni te irodho go janeko. Ng'amonego bed ni lamo ne wadgi. Nikech sama koro Nyasaye osemiyi wach makamane ni koro ji onego bed ni lamo ne janeko cha. Ok ni en mokoro kawo arungu ochodo godo janeko. Koro janeko bende tengore ka to janeko be chware tango godo janeko. Ochodore gi janeko. Koro nyaka sando nitie seche moko ma nyaka sandowa. Ma wakaw kiburi moro ma wan gocha ng'ai kido mar ng'acha wawich kamoro nyaka bol piny. Ing'e ni sand e ngima mar Jakristo en ilweri igolo gik maricho mondo mi dong' kiyot minyalo neno mana Nyasaye kende. Ajanyiso ga ji ni nitie weche adi. Tuo nyalo sudi machiegni gi Nyasaye. To kingima timako osiep gi ng'ama rach ma bende wuondore ni lemo to nyalo witi midhi miwe kanisa. Ma ji mang'eny mosewe kanisa en ng'ani owuona marach, ng'ani ochwanya, kiawa no kwa winjire, kia otimore kia nade. But joma tuo to luongna pastor mondo lemna. Iwinja? Koro kata ka ne ok obi kanisa, ma en odhi mana tarik 1:25, lakini chopo kama koro e diere kama tarik 1:25 ni tuo nyore. Kapok tarik 25 oromo to nyiso ni luongna ni uru pastor mondo bi olamna Nyasaye. To dong' moko ineno ga ka father dhi puodho ga e osiptal. Sakra iluongo ni mondo
chunye odhiyo gi Nyasaye iluongo ni pugnatori mondo chunye obed gi Nyasaye. Matieni esa chandruok ng'ato dwaro Nyasaye moloko ngima. To mane momiyo onego wadwar Nyasaye kinde ma pod wanie gi teko. Daudi wacho e buk mar Zaburi ni Daudi wacho e buk mar Zaburi kotubu kasto wakawo aparo ni dakika matin abich kende then wagina. Daudi wacho gimoro ka e buk mar Zaburi ka Zaburi 51 ka Daudi lokore to wacho wach moro ka nitie gima timore e ngima mar dhano to Daudi oywage ka. Mokwongo Daudi wacho niya Daudi wacho niya Zaburi 51 aya Nyasaye kecha nikech herani mosiko ywe richona duto oko kuom ng'wononi maduong', luok timbena mamono kendo puodha kuom richona. Ma Daudi ywagore. Ayie ni timbena mono kendo gichando chunya seche duto. In kendi ema asekethoni to atimo gik ma ok ler e nyimi. Kuom mano ayie ni in kare kiyala kendo king'ado na bura. Asebedo katimo richo chakre ndalo mane onyuolae. Adier nyaka chieng' mane mama omako e ichna asebedo jaricho. Ini Daudi nyiso Nyasaye ni Nyasaye ja adiere ko ng'ado ni bura. Bwana dhano ng'ado bucha muor. Dhano nyalo ng'ado ni bucha muor ma kata ok jaricho to ing'ado ni mariembi. Inya chungi kata mane sawo. Gima ok itimo. Ichungi. Owangini. Tingeni Daudi to kono Nyasaye ja adiera nikech otimo richo. Kaso wacho ni to chuny man gi adiera, iwinjo gima Daudi wacho. Chuny man gi adiera emidwaro, omiyo pong' parona gi riekoni. Ineno? To wacho ni golna richona eka abed maler kendo luoka mondo abed matar moloyo pe. Naduga fwenyo ni humility ok en feelings. Ni ka ng'ato ofeel ni an kawuono adwa na humble myself, an adwa na bolra, ok en winjo ni mondo ibolri. En discipline. Bedo gi rieko mar Nyasaye. Koro i humble yourself nikech in gi rieko mar Nyasaye. Daudi wacho ne we mondo ayud mor maduong' kata obedo ni isegoya mi itura kamano to anachak abed mamor kendo. Geng' wang'i ni richona kendo iluok timbena mamono duto. Nyasaye chwena chuny manyien kendo miya paro malong'o mopong' gi luor. Sudo but Nyasaye. Chuny mang'owa manyien kendo paro malong'o mopong' gang'o. Koro ineno luor ma ndiko mar Nyasaye wacho kibaji mar warruok ni ema sano lal ni ji. Kibaji mar warruok. Nikech kosechweni chuny manyien tibedo gi paro maliw mar luoro Nyasaye. To mano gima olal ei kanisa. Sani ji wuotho e lwelo ji to war ndela, ji war te across the board. To wa fulfill book mar mar Mathayo 7:21 ni ok joma luonga ni ruoth ema nodonji. Nikech luor mar Nyasaye otimore nade? Ji timo gik ma jendeke. Yani gitimo gik ma chunygi ema paro. Gi pachgi owuon. Mane kaka gidhi e nyim Nyasaye. Ka watiko to wacho ni duogna mor mane an go kane iwara kendo mi chunya obed gi luor. Ineno? Nitie mor ma ng'ato bedo go kokwongo yudo Kristo mar warruok. To nitie luor moro ma obedo go kibaji mar warruok magore kuom. Koro ka ng'ato timo richo to mor cha itimruok nade? Igolo. Kibaji cha bende timore nade? Koro kata ka nopoklo wuotho ni opakiso lakini luor to onge go. Mor bende onge go. Ing'eno ochal gi ranyisi ma ng'ato in gi ariol ng'aw malo. To kare TV to onge wade. TV onge. Koro ji kadho to neno ariol lakini TV to onge. Winjo maber manade. We kata ariol satellite disco maduong' ini neno DSTV e kor muya. Kor muya kare onge. Ka tiyo conversations modongo. Eka anapuonj joricho chikeni miji ni duog iri. Nyasaye ma jawarna kik iwe atho nikech richona.
eka abiro pako timbeni makare gi duol maduong'. Ing'eni Nyasaye kojwang'o ng'ato moweyi tho e richo ting'eni dhi e mach. Koro Daudi wacho ka ni ae Ruoth Nyasaye, kik iwe tho e richo, wena. Mane momiyo lokruok onego bed ni ji lokore kinde ka kinde. Lokruok, repentance en pile pile, ok en nase repent, an nose repent no wara. Owari ti dhere jirani nochamo puothi timo pala, timo beti, ineno. Ayo wacho niya, yawo dhoga mondo awuo to abiro paki. Ka da bed ni idwaro misengini, to da achiwoni, to ok iyie kata mana gi misengini miwang'o pep. Chopo kama misengini mochiwo nyim Nyasaye gin mana gik motop lilo. Koro Nyasaye ok oyie gi misengini miwang'o pepgo. Nyasaye, misango midwaro en chuny mobolore, nikech ok nidagi chuny motur kendo mojok gi richo. Iwinjo wachno. Then otiyo kowacho niya, bed mang'won gi dala, mano awe kanyo. Watieke. Bed mang'won gi dala mar Sayun, Nyasaye, kendo konye e chak iger ohinga mar Jerusalem. Eka inibed mamor gi misengini mitimoni kaka chik dwaro. Kendo ruedhi mochiw ka misengini e ndaloni mar misango. Janeno mar Kala TV ok obidhi mokadho kanyo nikech kaluwore gi chenro ma wan go kawuono, lakini gima wang'eyo mandiko ma Nyasaye wacho nwa ka ni Ruoth Nyasaye dwaro chuny motur kendo mobolore. Mane gima Daudi ywago kata mane kwayowa kata ywagruok ma wan go e ngima mar bedo jakristo. Nyaka ne odwaro ma mondo wabed gi chuny motur kendo mobolore, mondo wabed malong'o ne Nyasaye. Bedo malong'o ne Nyasaye en tich matek. Kidwaro timo dwach Nyasaye to samoro nyaka dhiri, nyaka chwadi, nyaka kumi gi ganyuola moko yi. Seche moko nyaka luongi nying, bende seche moko nyaka hangni wach, seche moko bende nyaka lorni dhoot, dichuo nyaka lorni dhoot, samoro dhako nyaka tamie chiemo kidhi yalo injili monyisi ni to koro cham muma. Pesa ok ibiro go ka cham muma. Ichama muma ng'ad Nyasaye nikech ndiko ma Nyasaye wacho ni cham crusade. Ichama crusade ng'ad Nyasaye nikech ndiko ma Nyasaye wacho ni ok obed mangima nikech kuon kende. Wach Nyasaye kende ema miyo wabedo mangima. Koro kata ka dhako kilo ni muma e san, kawa tigo ne Nyasaye erokamano ni Ruoth wachni ni e ngima. Mad Nyasaye mondo gwedhu, wanere wik manyien ka warwako wendwa okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya Jakwath Lamek kuom wach matin ma wachakono. Ong'enyga kendo mitga kinde ka kinde ka kech inenoga kaka sama watiekga gi sama wadhie, lakini wendo samulimi to in gi gweth ahinya. Jakwath Lamek, sama wendo biro to nyaka ipange odino maber ma kata ka ni ing'iyo chiemo e plastic to kawuono nyaka wachiemo e san marlo koro wagone Nyasaye erokamano ahinya nikech olimwa kawuono. Make mana kanyo dakika machuok wadhi donjo ka indi gi wach malich ahinya. Koro beda motegno, beda gi chir ni kawuono fundni moro amora mane ojonyi kit ngimani, parruok moro amora mane in go kit ngimani, gimoro amora mane chando kit ngimani, bed machiegni nikech wang'eyo ni Nyasaye to nyalo e seche duto mag ngimawa. Omiyo make mana kanyo sama chuok waduogo wamedo pako Nyasaye. Wan gi pak motegno ahinya kawuono e diere ka nikech wan gi jopak mogundho ma Ruoth okelo e dierwa ka. Koro make kanyo kik idhi mabor. Remote be kik imi nyathi, kete e lweti. Kionge rameny mar wang' jowi, make mana kanyo endo ki subscribe mana matin, kata mana kaw siling 20 moro kanyo monego bed ni idhi ng'iewogo mandas nikech chiemo nitiere kawuono. To koro subscribe kanyo, donjo mana e YouTube kanyo endo ting'ia kamano kech kanisa ma Nyasaye kawuono iluongo ni Voice of Salvation Nyamasaria branch. Wageno ahinya ni Nyasaye dhi timonwa ng'wono kendo Nyasaye dhi konyo odiochieng' ma kawuono ni. Omiyo make mana kanyo waduogo e sa machuok. Erokamano. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar Chal Pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich sa 11 mar midhiambo nyaka sa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV.
Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo.